kalure ko demokrasia mar piny. Mheshimiwa Popo to Dina ugiwuoyo maber. En onego wana democracy and ng'ata nyalo biro mowach ka kodwaro kura. Koro miyo orwaki gi Homa Bay, onego jogi omigi thuolo, kik tamgi, kik jigo koko, giwacho wacha gima gidwaro, ging'is jo Homa Bay gima maendeleo ma gidwa kelo ne Homa Bay. Nikech wan kaka wanene sani, wan gi Ker William Ruto moherowa, wan gi manoyiero Mbadi ma minister ma nigi pesa duto tetete ma Kenya ka. E parliament wan ga Tandi Meli ma pesa kapok odhi miso ma finance itime parliament ka, mano oganda wa. And ken wan gi Ray Omolo ma nigi portfolio ma tekre ng'eny kabisa. And wan gi governors ma moko ma very strong. Makendo koro kwaneno kaka pesa mamalo ma national samoro kapar ni jo oganda wa ong'eyo kaka pesa sirkal tiyo. Pesa mang'eny mar sirkal 85% ni malo e sirkal maduong', 15 kende ema bire e county. Omiyo nyaka county ka county magwagi wang'e kaka wanyalo golo pesa ma malo mondo med pesa mar 15% mimiyo wa e counties gi. Nikech pesa no idware gi counties 47. Koro miyo wan bende nyaka mwakasre kabisa mondo pesa wano obi pesa ma national no obi e counties wa. An wan gi apwa ni jo mani mrite malogo gin jowa, nyaka wariwre mondo jogo ogin bende gikonywa mondo pesa go bi mang'eny mondo kelnwa maendeleo. Ka wachako go koko e kindwa to wan mwalus. Koro miyo jogi gin wamigi miya thuolo, orwagi Homa Bay, giwach wechegi, giwach gima gidwa timo ne pinywa, gima gidwa timo ne Homa Bay, wawinjgi. To kapan ka nigi nyalo timo moloyo mwayudo sani, nikech kaka owete ga gi nyamin owacho ni jogo kwane ni wan kama giwacho no line up no waonge. Omiyo wan wabeda straightforward, wang'e ni broad based government ni kelo no maendeleo, kendo bro medo kelo no maendeleo after election. Erokamano ahinya. Nitiere achiedh nade mag oganda mopogore opogore ma bende osebedo kar kae, tang'eni kapok adonjo achiedh nade mago mag weche go mag thieth